En odhiambo machielo nyakoro mgajwang' odhiambo mar chieng' Jumapil warwaki eyo makare e chenro ni mar OIMORE. En odiochieng' mar abich nyaka nyocha wachak dwe mar adek kendo nyiso ni dwe dhi mapiyo. Ngima oganda jo Kenya geno nitie ni ngima biro lokore. Sirikal bende temo thuthni ka kod kacha gi singo mage. Penjo maduong' nyaka Ramogi ni in iwuo nyaka gi kawuono ngima ni neno ka chalo nade. Bende nitie gima inyalo timo manyalo konyo loko ngima machalo gi midwaro ni obed. Bende nyakoro mgajwang' otieno ma kawuono manyoni mago mag siasa inyato mago mag piny owacho kotenre kod limbe majatend piny Kenya Rigathi Gachagua kama bende koro singo kete lela nyinge jogo ma bende wacho ni noyako omenda mag piny owacho bati. Penjo nyalo bedo ni donge nitiere kuonde minyalo nyis ni ng'ane gi ng'ane ka nitiere neno to mondo mi ketgi achiel kachiel bwo chik mondo kik bed ni gin mana weche miwacho e rombe ma oganda yuore to ketgi tim mondo ji one ni adieri nitiere neno moromo kendo piny owacho noikore mar kedo gi timbe mag mibadhi. Bende kumachielo nyakoro mgajwang' oro osebedo kokwako pacho ka kata kamano koth osechako nenore e gwenge moko to koth obiro kod midhiero ka koro e kaunti ma Homa Bay kod pe koro ketho cham mag oganda. Dweche matin mokalo nyocha gwenge ma Kisumu ne en winy koro sane koth obiro Homa Bay kendo ketho ne oganda puothegi. Lidia wan gi weche mathoth odhiambo ma kawuono ka weche manyien mag OIMORE dak opong' dunya kora Ramogi kibedo kodwa chakruok nyaka giko to ibiro ng'eyo mathoth ahinya. Mokwongo wayud thuond weche. The four that were killed were Mr. Benson Omwayo, who was the foreman in this farm, and Dixon Makori, that we found his body today in one of the houses that was burned yesterday. Obila makisi timo nonro ewi monj kod nek mar chuk dar 4 e gweng' Manyacheki matulo nyomuchie. Omiyo gi sani ka pimo gi chon ng'ata madhi subtande masea giyudo drugs moloko ka ne chalo chon. E report makende kawuono wamenyo kenge matend gavana Masia osegoyo e bwo gavana James Orengo. Jopiny bende oseyudo ber. Wayudo lal ka koth ogonwa michele te kora wakwayo sirkal ni mondo konywa. Jopuro chele makochia e kaunti ma Homa Bay oywago lal magiyudo bang' koth pe ketho puothegi. Warwaki ni machiegni nyakoro mgajwang' e chenro ni mar OIMORE be thuolo mar go kodwa mbaka ri adek auchiel no ka bende wantiere kanye mbui wantiere Facebook live wantiere YouTube gi Twitter nyiswa pachi kotenro gi mago mwaiko ni odhiambo ma kawuono wantiere kanyo gi Elizabeth Otieno ma loko na weche gi machiegni nyinga Lydia Okeo. Erokamano nyakoro Ramogi kuom kete e Ramogi TV weche manyien mag OIMORE. Nyinga en George Bati kendo ka wang'iyo wachaka ne kod mago motimore gwenge ma Kisii nyamotende gi weche mag arita kwe Lydia. Kora mgajwang' obila e kaunti ma Kisii ochako nonro ewi nek mar chuk dar moko 4 e kadak Masugubo e sub county ma Nyamache. Chuk dar gin mago manyocha ne ondiki mondo mi orita lo moro mayande ilaro to buche ne oseng'adi e higa mar 2019. Kata kamano moko kuom jogweng' nyomonjo chuk dargo ma ochune 4 kama chielo to we kod hinyruok. Judith Omondi miwa mathoth ewi wachni. Obila e kaunti ma Kisii ochako nonro ewi nek mar chuk dar moko 4 mane oneg karito lo moro mane osekelo ywaruok mathoth e kind ji ariyo. Kaluwore kod jatend obila ma Nyamache Kipkemoi, lweny osebede kind anyuola mar James Kerandi ewi lo moro makoro gikone to ne omiyo jogweng' omonjo chuk dar manyicha osebedo karito lono chieng' ngeso kendo nego ji 4 ka achiel to yudo hinyruok mokalo. The issue has been I've been there for so long and around 20 years at the case. There was a case in court and the court gave orders for eviction and one of the family of Mr. James Omwenga were evicted from the farm after the court order was issued to the family of David Omwenga. They were given the right ownership of the land. Emonjni ji adek ne omonj kod gige lweny ka achiel to ne oyudo kinyi makawuono ka wang' mokalo. So those who were killed the 4 that were killed were Mr. Benson Omwayo, who was the foreman in this farm, and Dixon Makori, that we found his body today in one of the houses that was burned yesterday. The remains of the body were found in the house. They were burned beyond recognition. Where the chief was evasive on Friday,
and even on the material day. And the sub-chief also was unable to come out from of our house to even come and query the attention from the villagers who were rowdy as at that moment. What you want is justice. We want justice from the higher officers and those criminals to be apprehended in court. Obila osechoko gik moko e lono magibiro tiyo go e timo nonro. Ringre ang'wen mar chukdar mane owito ngimagi oseterie kar kano ringre joma otho Manyamache kuma ibitimnegi e bero. Ka ng'ata achiel to ngimane nitie kindakuru koda sumbi e osiptal maduong' ma Kisii Farol. Judith Omondi, Ramogi TV. Wadhi nyime nyako Ramogi kotenore mana gi weche mag arita kwe ne jodak ma e gweng' ma iluongo ni Marti County ma Samburu ne obago ng'anyo ka gikwedo nek mar ji ang'wen koriwo koda ka nyithindo moko 2 kod kuo mag jamni. Yangore ni jonjore kod jokuo jamni nyomonjo gweng'no kendo timo nek ma kamano to kod timo kuo mar jamni ma kwan gi ok tin ne 200. Moko kuom jodak ma kanyo bende yangore ni oringo mieregi e gweng'no nikech luoro mar monj. Jokwath moko 2 nyori konegi gi jokuo e gweng' ma Lolmolog mantiere kaunti onogo ma Samburu. Na sisi tunalia maneno ya watoto. Si serikali anakuja kusema ficheni funduki na pokota anakuja kuua watoto wetu. Mmoja hiyo watoto ni mtoto wa dada yangu. Kwa hivyo ni mtoto ambaye ananiita mjomba. Mimi kwa siku ya leo mimi nalia. Roho yangu nalia, akili yangu nalia. Imagine wanapiga simu, wameua hiyo watoto, wamechukua hizo ng'ombe, bado wanapiga simu wakiambia vijana hapa we are coming for more and more animals. Pokot are carrying out their own parallel operation. Wezi ya mifugo walifahamia hii Manyata, wakaua watoto, wakaiba ng'ombe 200. Watu 700 ambao walikuwa naishi kwa hii Manyata waliama, wakatorokea sehemu nyingine ambayo wanaweza kuwa na wakihofia maisha yao. Pokot akakuta hapo. Hiyo kijana yangu moja na mtoto wa dadangu moja. Aulewa basi hapo. Na nyinyi serikali mnasema tu sisi tunafanya kazi. Kwa magu magarita nyakura mugajwang wangi magu motend record siasa mapachoka kama jalu jaten piny Kenya Rigathi Gachagua omedo makochung motegno ni obiro yango nyinge jotelo mawacho ni noyako mwandu e sirikal mokalo. Gachagua manowuoyo e nyasi mar alame kar dak mar Oisambwe kaunti ma Nairobi owacho ni bura manotere doho ne kwedo duoko mar yiero ne en mar chiwo thuolo ne achudhe moko e sirikal mondo mi oyak mwandu mag jopiny. E nyasi mar lamo e kanisa mar Jesus Winner Ministry e kar dak mar Oisambwe County ma Nairobi. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua okawo thuolo no mar singo fulelela nyinge jotelo moko mowacho ni noyako omenda dero mar piny Kenya moyo shillings bilion 24 mana kinde machuok bang' yiero maduong' mokalo. Omenda mowacho ni opandi e pinje maoko. Hawa watu walipora nchi hii. Pesa yote ya Kenya. In the next few days, I will be releasing details of billions of shillings looted from the public coffers in the last 3 months of the Uhuru administration and announce the ministers and PSs responsible so that Kenyans can know. Elimbe mare kanisani Gachagua singo medo siro dongruok mag kanise pachoka kodwoko erokamano ne jokristo kuom chung kodgi ahinya to e kinde mag yiero mokalo. Hata tukiambiwa ati ndio tuendelee na uongozi tuachane na maombi, tutawachana na uongozi tuendelee na maombi. I want to tell our detractors in Azimio, we shall be in church every Sunday in the year, 52 Sundays in a year for the next 5 years. Bende ojiwo singo man jatend piny Kenya William Ruto mi oganda jo Kenya nyasi madhialo joma mine ma pachoka mar duoko piny nengo kube mar gas e pachoka ka bende osingo kedo gi kembe moko mowacho ni tayo e yor mecho. Mtungi ya gas wamekuwa wakituuzia bei kali. Gas wamekuwa wakituuzia bei kali because of monopoly. Tumesema tulete watu 5-4 washindane, bei ya mtungi ya gas iteremuke na gas iteremuke. Mambo ya maziwa tumesema there has been a monopoly by one person. Amenunua kampuni zote, anatuuzia maziwa, anatununulia vile anataka,
anatuuzia vile anataka. We are opening up that sector for competition. Ndio mkulima aongezewe bei na mkunywa maziwa iteremke. Gachagua no sirgi governor ma Nairobi Johnson Sakaja manoko Gachagua mondoke tenge weche mag siasa ori wijo Kenya kendo ket maino e berongi ma jo Kenya. Your Excellency the Deputy President, wa Kenya wamechoka na siasa. Wamechoka na siasa. Siasa tulipiga kura. Kura iliisha, si ni kweli? Mshindi akapatikana. Hawa wanataka tuwafanyie kazi. Even the Bible says, come let us reason. Come let us reason. Ndio, hakuna mambo ya sijui mkate, sijui nini, but let us talk. Hakuna kitu ngumu kutatua, kwa sababu Mungu ndiye ametupatia nafasi. Bendeo kwa Gachagua mondo sirawere mayai counties duto mapachoka, okmana mago mayai lora margo di Kenya kende. Wadhi nyime gi weche ma otendege siasa. Jotelo mag riwruog Azimio la Umoja Wan Kenya Ramogi biro dhi nyime gi chenro mag bago romo gi jopiny kod ng'anyo mar kwedo pek mar ngima. Jotend Azimio Martha Karua gi Kalonzo Musyoka okone pek mantiere pachoka ok nyal mi ginendi ma ok gigoe koko. Jotelo goloso e alam moro e kaunti ma Machakos. Leo hii kuna njaa, lakini angalia tabia ya serikali bandia. Pesa yetu waenda safari, kama ni minister anaenda na watu 30 au 40. Sio billion, trillion. Kila mwezi wanaokota over 173 billion. Wanaendelea kukudanganya kusema hatukukuta kitu. Hatutaki kujua ulikuta nini. Tunataka kujua ile umeokota tangu uingie. Na hata deni za Kenya hujalipa ya Kenya Airways. Kenya has defaulted for the first time. Pesa umepeleka wapi? So we can. Mtu mmoja, yani hawe maisha yetu sisi zote inategemea mtu mmoja, haiwezekani. Wameapisha tayari wale ambao wanataka inaitwa panel ya kutafuta Chebukati wengine 7. Yani tuame kutoka kwa Chebukati moja tuende Chebukati 7. Kapodon mane mago mag siasa nyakora mga juang tendun bura mara Manyien National Congress ANC okwedo ripode mayango ni nitie chenro mar nywando kanyakla duon buche duto mantiere Kenya Kwanza. Ka otenle gi kodogai mar gi Isatimami tende ANC okwedo wacha manyo wachi gi seneta ma Kakamega machon Cleophas Malala ma en jagoro mar UDA ne duond buche mag Kenya Kwanza ibiro nywandi. Amani Party is a major stakeholder in the Kenya Kwanza coalition, and for the purpose of clarity, we support the Kenya Kwanza government. We also support the President, His Excellency Dr. William Samoei Ruto. But the issue of folding parties, as a party, we do not think that that is important at this stage. Kenya is facing very pressing issues, including issues of security, issues of the economy, and we need to address these issues instead of concentrating on party issues. Kwa hivyo tunaomba mwenye anapiga makelele mambo ya vyama kuvunjwa, inafaa hiyo sio agenda kuu Mkenya anataka kusikia saa hii. Mkenya anataka kusikia mafuta imeshuka bei, Mkenya anataka kusikia chakula kimeshuka bei, Mkenya anataka kuona Kenya Power imeshuka bei, maziwa imeshuka bei na mbolea imeshuka bei. Aya, nyakora mga juang nyalo paro ka wik mokalo ni manyo jatelo machon mano kanyo Fred Matiang'i e pachoka bati. Ano kanyo kinyiso ano duoko. Okil mare Dansan Numari nowacho ni nodhi oko, noyieni nodhi oko kata kamano wacho ni nodhi mana e weche moko mag anyuonde ma bende ne dware mapiyo piyo to nosingo ni e jumbe 2 jatelo no idhi duoka. Koro mga juang mane en jaten migao mararita Fred Matiang'i oseduoge pachoka kowuok e pinje ma oko kendo koro igeno ni odhi chope nyimo bila mag kwach kich ma osebedo kamanye pachoka. Ripoti yangu ni Matiang'i nyodonjo e paunde kema Jomo Kenyatta International Airport e kar saa 4 mar otieno ma piny onorugodo kawuono. Duogo mar Matiang'i bire kinde manonro osebedo kadhi nyime mano mar yanga dieri e report mayango ne obila notima peda dalane mantiere Karen e buore Nairobi ka. Manen jaten migao mararita ma bende ne kod oteko e piny owacho mokalo Fred Matiang'i oduogo e pachoka bang' bedo e piny Ingresa kuom jumbe 2.
Omolo e pacho ka kinde mobila mag okwach kich DCI dwaro mondo kiny wuok tich odhi ondik dhoge kotenore kod wach mane oliekore ni obila ne omonjo dala ne tarik 8 dwe mar 2. Wach matendo obila ne okwedo kendo seyo Matiang'i kuom hango wach ne obila ka omieno gi chilo. Nyaka sani ok oyangore ka Matiang'i biro chopo ka obila mag okwach kich DCI mondo mi ondik dhoge bang' okil mare Danstan Omari ne kwedo gwelo makamano kowacho ni obila mag okwach kich ne ok oluwo chike. Tipo mar midhiero makoro sani nenore ka luwo Matiang'i ok wuog mana kuom obila kende. Duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC bende koro omoko e kod Matiang'i ka gidwaro mondo oler kwan mwandu manoloso e kinde tend Uhuru Kenyatta. Ma en bang' tend William Ruto chako manyo ndach mwandu magikoni ne oyaki e kinde loch mokalo. Duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC bende osendiko ne bede migepe mamoko mag piny owacho koting'o jatend jotich piny owacho Felix Koskei ka gidwaro mondo migi nonro mayango mwandu Matiang'i manoloso e kinde higni 10 manobedo kaka jatend migao. Kata e kinde loch mokalo, nying Matiang'i ne oluongi e wach mibadhi maniliekore wilo mar Waraka manengone nyalo romo bilion 1.5. Nonro manyaka sani fainde pod nitie lwet jamin wach maduong' Nurdin Haji. George Bati, Ramogi TV. Koro Ramogi wawere koro motende gi weche mag siasa koda ng'iyo ni to ng'ama notimo ang'o to gima notimo no nyalo luweyo machalo nade. Wadonja ne wach mabende sani koro miyo oganda jo Kenya Lydia go mbaka en wach mar pek mar ngima. Ka ng'ato winjo ni piny ru gweno kok to mwinjo de gweno mondo kik piny rune nikech oparo ka samoro odhi rakore kod ngima matek odichiegno. En wach mabende jiwo ahinya. Kopo ni en gweno ma ike oseromo kata sedak moro machama ok beda gi lunch. En miloke sup nikech pek mar ngima. Koro Ramogi chiegni dweche 6 osekalo chakre piny owacho ma itayo kod jatend piny Kenya William Ruto ne kawo telo gi singo mar duoko piny ngima ne oganda jo Kenya. Jafo marwa Edwin Okoth leronwa gigo ma pod medo rido ne oganda jo Kenya ngima ka piny owacho bende pod chano medo nengo mag moko kuom mwandu e ndalo mabiro. Report mar bad migao mochung' ne golo kwan e lo piny owacho KNBS yango ni pek mar ngima ma ipimo dwe ka dwe ne oidho nyaka 9.2. Medruok mokwongo chakore dwe mar 10 higa mokalo kendo ma okel kod medruok e nengo mag chiemo, wuoth to kod gas mar tedo. Alode, nyanya kod sukari gin moko kuom chiemo ma nengogi ne omedore dwe achiel mosekalo kendo oganda mathoth koro ywak ni ngima ok yot kodgi. Ngima masani otek jothurwa. Wan chon ka nyocha waketo chiemo e mesa, wachiemo mwayieng. King'iya kata kama chunge ka wawuoyo ni, adhero jothur en kech. En mana nyoye mwariyogo to romo wa jothurwa. Onge kaka wanyalo timo. Onge ochumi pek, an ariembo mana pikipiki. Pikipiki samoro kiriembe iyudo siling 300. To 300 ni idwa dhi poge gi chiemo. Idwa dhi poge gi fuel. Fuel to siling 200. Piny tek, ma nyithindo moko man ni jo CBC ka nitie mapok odonjo kata e skul. Kata kawuono winjo kiwacho ni nitie kata jo secondary mapok jo form 1 mapok ojoin. Koro poge join because of pesa ma ng'ato yudo mondo mi otergo nyathi skul. Jogo mahero gik mamit bende koro onge hawi nikech bura manochwal kod riwruogo kinde ma pacho ka LSK mar kwedo meto mar osuru ewi mwandu kaka juice mag olemo, soda, kong'o, tamtam kod gik mamoko ne owitoko kendo mwandugo koro nengogi ochomo medruok. Gimoro moidho nyaka bech sweet bwana. Sweet minyodha ka kodhi taoni bech oidho. Koro mogo boidho marom nade. Wakwa jatend piny noduogo gik moko piny as soon as possible. Serikande ni timo wanadi joodwa nyaka sweet umedo. Ma en wach malit ahinya. Wan kaka jopiny wahinyore kendo wahinyore kabisa. Iyudo ka wan joma mine nyaka wawir modhi. Ng'ama dhako ok nya wuotho kotar. Ng'ama dhako nyaka wuoth kowirore to dum mamit. Ne johala mag gigo ma itiyogo e dusruok, okang' mar medo nengo mwandugo koro miyo gi luoro. Ka bende jogo matiyo kod mwandugo nyalo yie mondo gitara eka mondo gichiem. Mon mapo biro nolos wigi onge nikech oneno ni koro ka mafuta manonyiewo ga siling 50 oseketi nyie at 150 to en gimoro matin wicho dichieli wich. Oneno ni mana sara onge tiende. Koro wan wakwayo ni gitemie kaka ginyakonyo wa mondo wabed kaka wanyayudo yuto maber nikech ka bechgi giomedre kaka waboti mohala onge. Emomiyo ineno seche moko ang'ado budget malielo wiya mondo mi koro budget odog piny. Kech gigi koro hewa kaka joma mine.
chutho adier ng'ama mama en ng'ama onego bed ni ndisore, en ng'ama onego bed maber, en ng'ama ji mang'eny neno. Bedo ni nengo chiemo ema ni kod pek mogik ka ipimo pek mar ngima, kama bende koth ma igene pur mag cham koro wachore ni ok bibet moromo, kelo luoro ni duoko nengo ngima piny ok bibet mayot. Ka ngima chako bedo matek to chako gi mafuta. Kinyalo duoknwa bech fuel piny, ma fuel beche duog e wang'e maber, to ngima ma jopiny ywago kaka jo Kenya, kaka jo Homa Bay, nyalo doknwa piny maber, ma ohala duog e wang'e. 500 mimiyowa mar Hustler Fund ok nyal wero, bende ok nyal konyowa. Koro akwayo Mama Gladys Wanga mwahero, gavana matiyo, wan gi kidi, wan kaka joriw wariwore kendo wan gi kidiwa. Wakwaye no bolnwa pesa e account wano mondo wawi mine mondo waloki ohala moro manya konyowa. Chien kanyo choluong maandamano kod jo Azimio la Umoja. An kaka an jadak Masea kene an acho no an kawuok kadhi ndara ating'o mna sufria kod olifo. Ang'is gin kech. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Koro wakawa ni yue mokwongo Lydia, to nikech ne wakwayo oganda ni mondo mi olose kodwa, gimiwa pas gi weche manyien ma wan godo e wi modhiambo ma kawuono ka gindiko kendo nyiso ni wan gin kodwa kanyakla. Bateno ka ji medo golo pachi kotenre gi weche miyo gi odhiambo ma kawuono. Pith Mzomo ntiere gi wach ka. Wacho ni jo Kenya ol gi weche mag saka sa. Jalup jatend piny Kenya nyaka koro ng'e ni jo Kenya ol. To kong'eyo kama pesa go kanie pinje maoko, en kaka sirikal owinjo giwuog gidhi giom pesa go. Joni gichop singo mane gimiyo oganda jo Kenya, kendo wach koro oseromo korwa. Kao kamano to Ramogi chopo ne ginam chumbi e yo makare, kendo gimor gi weche manyien. Kanyo Faith Mzomo kantiere kaunti ya Mombasa. Nitie jaldiko moro kata achiel kuom jogo mane Ramogi TV longo na wino kawuok Migori wacho ni Jakom Raila Amolo Odinga koro kiko donje siasa ahinya, onyalo gajo sirikani mondo kik tim maber. Koro nitie kamoro ma bende chako dok ne godo joma keto piny wacho tesro, wacho ni pek mar ngima ni to kasi akasa jatend piny kabisa. Mane en begi mowacho ka. Samuel Wodamani to wacho kanyo ni entiere sinaga game, kendo gacho ni kanye massive isi account. Ramogi TV chopo ne gima maber ahinya, kata kamano wacho na diera ngima to sani pek makata kaka jide timre onge. Omed nyaka bet sweet, wacho ni kaka bihan, wache kipindi mathaki ni owuoro. Haya, Bento Charles kantiere. Karin, wacho ni entiere kodwa e chenro kana no ko wacho ni iloko gweno soup to mogo to onge. Ni gweno make ko chako pwaloke soup. To gima diere ni to idhi chame gango. Haya, Otis Nyakonyawadi aneni kanyo wacho ni entiere sindo mwalo Ramogi TV ler kono. Kata Ronald Reagan Odero bende wacho ni okomora ahinya gi weche ma jalup jatend piny Kenya wacho go. Alice Nella bende wacho ni nitiere kodwa Mary Chantel kata Alan Tindi mano jakanyada wuod Nyalkinyi. Wacho ni nitiere Mbita, wacho ni jalup jatend piny Kenya onego wuo e wi ngima matek. Weche mowacho sani ma ok dhi loso ngima jo Kenya. Lydia, weche nitie kama ba kimulo malong'o to nyalo yiengi. Nitie jalo moro wacho ni awuoro kaka jonjore timo wang' teko gi goji makata pod ma jolweny nitiere North Rift Samburu. Tobi wacho ni iluongo ni Tobi Akande wuod Asego Kanyada nitiere Mombasa. Bati pod weche odhuro, kata kamano wayo matin nyakoro mgajwang' kwaduogo wantiere kod mathoth medikete mana kae Ramogi TV chenro mar OIMORE. Waduogo to aduogo kod weche moko mathoth kotiyo koda kama. Bende Siaya osego okang' e bwo tend Governor James Orengo. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Fresh episodes now available on Viusasa. Let me tell you. Where? In Asali Chungu. Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on Viusasa.
naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt, hakuna kingine. Bolt ni chap chap, unapuliza kidogo hivi, mende, mbu, wote wameshakufa haraka haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Sasa tumeni pesa. Asante. Bado mtu mmoja sasa. Nimekosa 6 bob ya transaction. 6 bob ni pesa kunyima mtu kweli? Uda. Vuka tu Airtel Money. Aje janjes. Dial *334#. Set your 4-digit PIN and confirm. Set your security question. Airtel Money is now activated. Sasa uko set. You to Airtel to Airtel for free. Shabiki.com is all about the game. Playing live. It's all about the number of goals. Halftime markets. Correct scores. Handicaps. Double chances. Corners. Goal scorers. Penalties. And full-time results. Shabiki.com is all about you. The fun. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Wadhi nyime nyako Ramogi koro wadonja e motende gi ng'iyo ni to piny owacho ahinya mag kaunti osebedo katiyo nade odiochieng' ma kawuono kata odhiambo ni wantiere kaunti ma Siaya. Kaunti ma Siaya en achiel kuom counties mayudore Kaluo. En kaunti nyakoro Mogajwang' motendre gi nam Lolwe kendo irange kaka mano mantiere kod thuolo mano madongore ka oket mahino e jiwo telo makare. E thuolo ma ok tin ni dweche auchiel, Siaya osebedo e lwet gavana manyien James Orengo. E dweche auchiel nyakoro Mogajwang' bende Orengo osechoro Siaya nyime. To rem dibed ni ntiere kanye. Jafwambo marwa Walter Nyambaga terowa e report makende mamenyo kaka Siaya osedach e bwo tend James Orengo. Nyakoro Mogajwang' ne wasingo ni no bedo wang'i mar menyo kit kaka dongruoge magwa chalo e counties magwa kotenre kod loch gwenge. Wasebedo kwa gomba kod governors magwa kowuok e county na 44 kendo koro to wachikore nyaka e county na 41 kendo go mbaka kod governor James Agri Bob Orengo. Machiegni Ramogi TV. Erokamano. Erokamano governor, neno ka koti oromi mokalo. Mari to ondisi moloya. Erokamano. Governor moko kuom manifesto mane chwalo ne jopiny e kinde mane timo kampeni sebedi ya PC kuom thuolo ma derom dweche auchiel kama indi. Yath onge osuptal. Jopiny thagre saidi. Kidhi osuptal tiwachone no dhi nyiew yath. Anyalo kwa nyaka district Siaya hospital. Gima dano timna kanyo maduong' kabisa. Kanyo chieth ni piny kabisa. Doctors are reluctant. Gibende ng'eyo mobedo ta kanyo no gibet. Wachak kod weche mag thieth. Hospital maduong' mar County Referral Hospital Mabondo bende yath nitiere. To bende nitiere masinde manyalo konyo oganda e rango tuoche moko. To bende nitiere kata mana dakteche moromo nyaka sani. Stande badongo gin ariyo, Bondo to kod Siaya. Yes. Kuonde go duto nitie tije madhi nyime. Mokwongo e weche mag drugs ne wayudo ka yien onge siptande ok mana Bondo gi Siaya kende to chiegni health centers duto mon go Siaya. Ne watimo gimiluongo ni supplementary budget. Mowakawo pesa machiegni milion 100 mowaketo tenge kendo wawacho ni pesa no onge ng'ama nyalo mule. En watiyo kode ma ng'iewo drugs madhi e stande duto man Siaya. To kendo gi gik mitiyogo e yore mag chieth nikech nitie non-pharmaceutical products manyaka bende bedie kanyo. Omiyo gi sani kapimo gi chon ng'ata madhi subtande ma Siaya giyudo drugs molo kaka ne chalo chon. Asedhi ka adhi kuonde moko mang'eny nyocha an kamiluongo ni Uyawi e tie nam e Central Sakwa mi joma tiyo kanyo giwegi giwacho ni nitie pogruok maduong'. Mar ariyo, sani wandiko ji Siaya to mwakete tek ahinya
en kaka wanyalo yudo daktache to kod nurses gi radiologists gi jomoko ma nyalo konyowa e osiptande. To magi gin jok ma ibiro tero Bondo, ibiro tero gi Yala, ibiro tero gi Ambira, kuonde duto te. To kendo Siaya referral sani wagero a new surgical wing, an ICU wing, ma aparo ndwe mar oboro biro yudo ka oserumo. Okay. Goganda nobedo kod kibaji moro ni chal ka gima county onge kod ambulance kata gari moro maringa ng'were tete manyalo chwalo jotuo e osiptal. Picha moro nothinyore mbui ka mar manyiso tuk moro mondik na ambulance. Siaya county nigi ambulance adi nyaka sani? Ambulances mantie machon ginyalo chopo 6-7 kama, nitie moko ma bende ok ti. To mwaseng'iyo manyien gin 3. Machon kande ok nyalo luongo ni ambulances, gina vans ma oger ma kineno gi oko to ndik na ambulances. To mwang'iyo sani and inyalo chiedhi kaka inyalo chiedhi e ICU. Gimomiyo watimo kamano nikech jotuoche moko watero Moi referral, moko watero Kisumu, moko watero Kakamega. To jotuo gi ne tho iyo nikech ambulance kanyo onge oxygen, onge gimoro amora. Tuk menino cha macho to ni kamiluongo ni Mageta. Okay. Ok en ambulance matiyo kuonde moko e Siaya. Governor, nitiere jok mane ochwalo kwayo mag tije. Bende chenro mar ndiko ji e county kata Auckland thuolo osetim, to kapok otim tang'o miyo deko? Ok odeko nikech joma ne dwaro tijego gin ji moromo 20,000. Ji 20,000 mane otimo application gi dwaro tije. To Public Service Board nyaka rang nyingego, nyaka bedie tudruok gi migepe kaka DCI, migepe kaka Anti-Corruption Commission, migepe mag somo, mondo ne ka jogi nigi tiegruok makare kuom ji 20,000. Koro kiny godhiambo ginyisa ni nyingego duto biro wuok e website marwa kata e website margi. Ng'at madwa ng'eyo kobedo shortlisted mondo girangi mondo gine. Wagone mbake thidhia Mayala. Kanyono malachne nyalo romo kata mana eka 1,600. Ka oduono to ka ne nyalo kelo geno mag pidho gik machalo kaka mchele, oganda kaachiel kod mwandu mamoko. Siaya County geno gini kanye wach siani nikech ni chung motegno kewache kinde mag siasa. Yala nitie gik moko 3-4 manyaka tim. Mokwongo rito thiedhiniano nikech kokethre kata kotuo to ok an gi geno ni wanyalo bedo gi puro yo makare. Kendo nyaka rite nikech thiedhiano ing'eno oriwo aora Mayala gi aora Nzoia. To kidhi malo ewi got nyaka Kitale kama Nzoia ae, nitie factories mang'eny mag niang', Webuye ni malo. Koro gikelo chemicals maricho ma kokorang maber ginyalo ketho thiedhiano. To gima duong' ni gik moko 3 nyaka wane ni warite maber, environmental protection. Mar 2 nyaka wane ni le kata winy man kanyo gibedo gi conservation ma kata anyuola mabiro nyalo nenogi. To kuonde moko be nyaka watigo mondo wane ni chiemo nyalo wuok kanyo. To manyuago pod ok waneno. Koro waken manyuago wabiro yudo ya karang'o. To kodhi bende pod ok waneno. To koth to chiegni chwe. Duol makedo kod mibadhi pacho ka EACC manyo mbolea moko machal ni nitie ka chudhe moko gwenyore godo e Siaya kaendi. Omenda maromo mana milion 32. Bende in gi ng'eyo moro mbolea malalgi? Onge mbolea malal nikech mbolea no pok ochopo Siaya. Akeno lal kure nikech mbolea no pok ochopo Siaya. To mbolea mokwongo wayude koa kuom Kenya National Trading Corporation ma en migap sirikal. Kendo jowani Nairobi sani moan gi adiere ni wik mabiro mbolea no biro chopo Siaya. Kodhi to njocho nosechopo. Kodhi no wagolo koa Kenya Seed Company, kendo kodhi moko wabiro golo kuom Kenya National Trading Corporation. To an gadieri ni wach ma pur kowa donjo mechanize, ok pur mi pura gi lwedo. Mae koro konyalo timo commercial farming kata gimiwacho gi dho Kiswahili kilimo biashara. An gi geno ni tractors mocho wang'iewo tractors, wang'iewo plows, to nitie tractors moko machon ma bende wa repair. Ang'eyo ni magi ok oromo. Sani koro ka ji nyiso na adieri
nonego wabed gi tractors mang'eny. Omiyo ka wadhi nyime, an gi geno ni kawanyalo bedo gi tractor achiel kata ariyo madhi ward ka ward, to pur e Siaya nyalo bedo mamalo moloka kosebedo. Gavana, imulo wach nam. Ywak nitiere kuom jolupo ma timo kiluwa e nam e weche mag arita kwe. Giwacho ni monjogi kod jogo mawuok e piny libamba bende seketo kenge moko mag rakruok kod njore matimore namgi. To jonam wuon ni kod lwasi machalo nade? Gima duong' en kendo wasebedo kwa loso gi jo serikal maduong'. No onego giket arita piny e nam kanyo marom kaka jo Uganda oketo. Nikech kirango bor ma piny ji a Entebbe kata Port Bell kata Jinja ka gikawo yiedhi gikawo seche 2-3 mondo gibi korwa koni. Tiyudo ne wan waonge kata coast guards mano onego bed kanyo ma serikal maduong' manyalo keto kanyo. To an gi ywak maduong' kuom wachno nikech kata isani Samuel Osani nyocha jolibamba okawo jowa mane lupo chiegni ji 80 magimako kendo gitero gi Uganda, ma nyocha waloso kaka jotelo ma Siaya mondo dwaro yo mwanyalo golo gigo kocha kwadwoko gi kae. Gavana, e kinde mane timo campaign ni singo ni Uganda ni choko manyasani bilo ni digital revenue collection dhi chalo nade? Isego kenge mage tichoko pesa di Gavana? Sani pod wachoko pesa kaka ne choko gi chon. To wasebedo kwa loso gi jomilon service providers in the digital world. Ta an gadieri ni iducha ng'wen mabiro wabro bedo gi full automation. Koro nyaka chop seche gendi pod ok nyal keto ayanga ni omenda ma ichoko e county ma Siaya nyalo bedo kwano omenda maromo kama. Sani pesa mwachoko mancha financial year mokalo ne ok okalo bilion 400. Omiyo wan gadieri ni ka wanyalo chopo kata bilion 1 nikech pesa mwayudo ma treasury en bilion 10 bilion 3 higa ka higa. E county ma Siaya bende nitiere omenda moro mosechodi muwinjo bende siro godo rowere man kod riyo mar somo kata pok mar basari. Kidwoko penjo no, yimoni chak iter ni to wasego kenge machalo nade e weche mag gedo mag ECD to bende jopuonj nitiere. Yes. Sani wagolo basari to pok ochopo e skunde gi gwenge moromo milion 75. Waneno ni ng'eny pesa gi onego wachul e skunde mani e Siaya. To moko motimo maber wan gi basari mabiro e office governor ma kotimo maber kata koluonge national school to wanyalo miye basari. E weche mag ECDs ok odwa geda nikech iyudo ni ng'ato gero classroom to e classroom kanyo equipment onge desk to nyithindo matindo mani ECDs gik ma gipuonjore go opogore gi nyithindo mani kata ni primary schools. Nitie teaching tools gik mang'eny monego bed ECDs. To mogik e wachni wan gi program ma wadwaro bedo gi school feeding program ka nyathi matin ma pok ochopo kata higni 3, 4, 5 adala to dala ma ayno pok omadho kata chai, pok omadho kata nyuka, to dwari e school ka cage to kendo dok dala kama chiemo onge gibedo gi gima odiro wacho ni stunted growth. E jok machon wandiko recruitment mwatimo sani wadwaro ni mondo wachul jopuonj mag ECD osara mowinjore. Gik moko chung stage kaka nosechagi regime mokadho rasanga moth stage ochung wakia gima timre address bende nyiswa gima dhi mbele stage mani chuny town kanyono. Omiyo aneno ni stage no kano ger economy ma Siaya town nyalo dhi mbele. Picha ma Siaya ok en picha mane singo ni Uganda. Gedo mare ahinya to boma to gi kar chungo geche ma dho liech dendo ni stage ma Siaya. Gedo mare chalo nade sani? Wasebedo gi chandruok matin e budgeting mwatimo sani wamedo pesa mondo watiek wach mar bus park ma Siaya kod
parking mondo bedi Siaya kuonde ma ji nyalo chunge geche. Adon ji obi Siaya bang' higni 2 pogruok bro betie. Gavana, weche mag pi chenro mar keyo pi osegiko manade? Bende nitiere kaka osechak kegi mondo gichopi udi kata skunde? Pi ma abro dam ka watieke to en mobro miyo jo Siaya galwor ma Siaya, North Alego, Central Alego, kendo kuonde moke West South East Alego bro yudo pi ma abro dam. Ne inokil kamaloka to kendo pod inokil kamaloka. Sani koro in Your Excellency Governor, bende kabiro kwayi mondo ichung' ne bau, inyalo dhi twenyo na bura e doho? Excellency to kar wan joluonga ne Excellency. Yes. An gi gimomeyo. Sani kaluwore gi katiba ma Kenya, ok anyal chung' kichula pesa. Okay. To an gi geno ni ka gimoro maki makoro in gi hinyruok, to an kako kil achiwra mok miya kata ndururu. Gavana, ka koro watieko, inyalo tiyo gi nyiri moko machuok ote mari ma in go kuom jo Siaya. Yes. Nyaka walos mwandu. Siaya ni gi mwandu mwanyalo ting'o go Siaya malo. Koro an akwayo jo Siaya nyaka wati matek, wabed jopur ka walupo, to watim gimiluongo ni value addition, kendo wabende kaka jo Siaya modak kata oko, kata joma iluongo ni investors, joma nyalo kelo pesa gi Siaya, wadwaro gi mondo gi Siaya mondo giket pesa gi Siaya mondo Siaya obed gi mwandu. Jakaramoga Jwang' wago mbaka kod Gavana ma Siaya James Agri Orengo molio kono moko kuom okenge mosegoyo weche mag dongruok. Mano ok giko. Wasingo ni wabro duogo mondo mi wachak warangi ni to kit okenge mage mosego to kane osegoyo okenge mamoko. Gavana James Agri Bob Orengo machiegni kendo nyadichiel kendo chieng' moro wachak wago mbaka Ramogi TV. Erokamano ahinya. Amor maduong'. Erokamano. Jopur ochele ma nyalo nya ywak bang' koth biro kod midhiero e puothegi. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. I got into the national team in 2005. In the 15th aside first, my first ever tour with the 15th aside. After that, I was called up to the 7th team. I always knew that, of course, they will reach a point that I will have to stop. And I've always said that I will know, and my body will definitely tell me. You can't plan for it. I think it's just something you start feeling. It's a decision that has a lot of emotional baggage with it. I just decided, let me just call it and move on to other things. Of course, the kids are happy. Now they know that Diesel will always be around. Breaking the try scoring record that was there when I started playing the game. I think just getting to that 231 mark when I broke the long-standing record, I think that will always stick with me. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Vuka to Airtel Money. Aje janjes. Dial *334#. Set your 4-digit PIN and confirm. Set your security question. Airtel Money is now activated. Sasa uko set. You to Airtel to Airtel for free. Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristu mwanaye wa pekee, Bwana wetu, aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akasulibiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huku atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu,
Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Amina. Dial *811 273# to get Nasadiki. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie ajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instantly. No make it happen, tuko na wewe. Usikuwe na stress ya third party injury. Jishikie boda insurance leo na ni $5 tu. Finya *487*4# ujishikie bima boda. Ramogi wadhiani nyime gi weche mamoko bende koro wadonje midhiero ma okel kod koth bang' oro. Jopuro chele ma kwan gi oingo 300 e weng' Manyalunya e ward ma Kochia e kar chung'ud bura mar Angwe kwano lal kaluwore gi masira mar kodh pe manyochwe ma oketho chele puothegi manyalo romo eka 100. Jafwambo marwa ma Homa Bay Halia Beach notimo limbe puothego kendo omiyo walerno e yo machal kod ma. E gweng' Manyalunya e ward ma Kochia, jopuro chele ma osebedo ka pure bo chenro mar kepi puothe mar Oluch Kimera e kar chung'ud bura mar Angwe kwano lal maduong' ma giyudo bang' koth mapek manochwe gi pe kethonegi ochele puothe mane odong' mana juma achiel kende to gikayo. Koth ma jopiny osebedo ka rito gi liyo oweyo jopurgo gi chuny lit ka ochele puothe maromo ekas 100 pe ne ochwado moyo mana ka lume ma odong' ma sani jopuro chele go ng'ado ka giuso ne jopith jamni. Wayudo lal ka koth ogonwa michele te. Osegode riyo, osechwe gi pe. Masani wayudo asara, unyalo neno kaka chal. Puodho ne wakodesa ka. Kodhi wang'iewo gi pesa. Kaeto pur bende wapuro gi pesa. Watiyo gi 80,000 ka. En masira ma giwacho ni owegi gi lwetgi nono kendo jopuro chele maromo 300 e alworano sani odong' ka chunygi chandore kama ginyalo chakogo nikech pur mar ochele ma gisebedo ka gitimo ema konyogi e miechgi ka bende gichulogo school fees ne nyithindgi. Wan ga gi ekas 100 ma wan go ka. Jopur en 300 mopuro hekago. Koro giyudo lal. Koro wakwayo sirkal ni mondo konywa. Sani bende piny otho kech ng'eny. Koro sani be kaka ne kiragi obiro mar pe, mano mar Nyasaye is a disaster. Koro kaka disaster no biro okawe te, olware lote, onge gimoro amora mwanyalo joka mwadogo pacho, wan lumi ma koro waneno. Ma opogore gi lal maduong' ma kodh pe ne okelo ne jopurgo bende giywago chandruok ma winyo osebedo ka kelo negi e pur mar ochele ma gisebedo ka gitimo e alworano. Winyo laro kodwa gi koni, winyo gwari chamo kendo gwarie ma kiriembo koni te en koni. Pur machielo bi manye kaka inya negnwa winy gi onyuolore mathoth, winy negowa. Ni kwaduoge bidoke dala gi lweti nono jodalawa. Kare wadwa konyore nang'e Kenya ni. Wan mana gi ywak ni ka ng'ato diyie chunye Nyasaye odonjie mondo konywa. Jopurgo ni kod geno ne ywak margi migawo mar pur e kaunti ma Homa Bay biro winjo mondo resgi. Halia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kwaya Homa Bay nyakora magajwang' wang'e mago matucho e boma kata e gwenge mag Baringo mathoth nyithindo manyiri e gwenge ma Baringo kama lwenyo kwako sani koro oyo somo kaluwore ni gionge kaka ginyalo yudo taulo mag ria kaka kinde machon mana giyudogi ma onge chandruok moro amora. Ma en kaluwore ni lwenya koro miyo wuotho dok matek kendo manyo taulogo ok bed ne gima yot. Jarit nyithindo manyiri e skul primar ma Chepkesin Maria Chesun oko ni kwan jopuonjre madhi e skul no osedok piny ka koro gikwayo piny owacho kod riwruoge ma ok mag piny owacho mondo mi ochwal badgi mar reso ngima nyithindogo mondo mi gisom.
Riwruok mar New Dawn ne osechako chwalo kony e sikunde madhi abich e gwenge makono. Jaod bura makono David Sitoi bende okwayo piny owacho mondo konygi e keto kambi mar obila e sikunde mag piny owacho mondo obed arita mag jopuonjre e gwengego. They do not access. Leave alone even they do not access it completely. There are not shops here. They are not being sold anywhere. So that is something which really needs a lot of thoughts. And I would also want to request our elected leaders, our county government, let us try and support this community who feel isolated. We are requesting the government, we need to put up a security camp here, and we are requesting an RDU camp or a GSU camp to be constructed here, and we have the land. Tuna bill kwa well wishers. Hakika yale huyu ameleta ni ya mwezi huu, mwezi February na March. Lakini tukiendelea mwezi wa 4, mwezi wa 5, hao watoto watafanya nini? Hapa ni msituni. Hakuna chochote. Sasa tumeshukuru kwa sababu mlitusaidia kutuletea hizo vitu. Ntolo nyakora mgajuang bende wachakwa kwa oyo machiele chendo ni OIMORE kamano kumedo kete mana kaira mogiti. Koro aneno ka iwio ni panika udugo Lydia to koro chuno mani wabro wene James Opondo donge. Mondo en beno nyiswa manie pewe mag tuketo kapok wadhi kono. Wachakwa lidhe ni to gin jomage ma obedo kodwa nyaka gi sani kendo osebedo kaluwo weche manyien. Batano kanyo ka Pastor George Maro de Jesus Fellowship Church wacho ni nitiere kodwa chendo kendo wacho ni mosanya ne jopur kuom lal mag yudo kokalo kuom koth mar pe. Wacho ni walamo Nyasaye mondo mi opargi. Kata origi awe ni mano janeno bati. Yes. Karo luongo dendo jalujatan piny Kenya onge wach. Koro governor ong'ie jopuonj ECD kaka ne osingo. Okonyiso wa nyinge owacho ni mano en ute mochwal ne governor Masia mabende nobedo kod twak gi jafwambo marwa kanyo Walter Nyambaga. Neno kanyo ka Aizoja Mtumba chiel ma usenge. Wacho ni jalujatan piny Kenya koro puonjre wuoyo kaka jatelo. Kop kaka Governor wa Nairobi Sakaja wuoyo to mane kitelo ma jo Kenya dwaro. Erokamano jadolo Christopher Malela wacho ni en bende en loyal. Kasto diki makoero Babatoni wacho ni mos na Lydia. Nyaka wang'e ni sirikandni ne odonje telo kod weche mag miriambo matamre gi nothing. Onge gima gibiro loko ahinya. Mege mi higni 5 en mana weche mibiro nuo kende nuoyo. Mano gima diki makoero wacho. Wilberforce Otieno bende ento wacho ni amos ne Lynn gi Cleophas apani ento chako diro wache moko nikech duoko mar tugo moro ni goyo kora pane mocha no osetelo nwa e weche manyien mag OIMORE kin kikwi wil gi mos mar Cleophas Lynn. Ai nyakoro mga jongo yo matin kwa duogo aparo ni wadhi weyo pap koro ne jatugo ma en japicha. Gor Mahia oloyo Kibra FC e piem mar FKF Cup. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. We all want a piece of the action. The deal is $20 million. The deal is non-negotiable. Don't miss the thrills, the adrenaline, and emotions. He's out there fighting for me. Viusasa brings you the best movies in your comfort zone. Feels good to be back. Mimi naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt. Hakuna kingine. Bolt ni chap chap. Unapuliza kidogo hivi. Mende, mbu, wote wameshakufa haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands.
kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *416 hash. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Machiegni nyakwana moga jongo weche mag tuke midhiambo makawuono. Nyinga en James Opondo. Ojiw kembe kod migepe mag piny owacho ahinya to makaluo mondo oriwre kanyakla mar siro kit tuke mopogore ma ok girito sir mar piny owacho malo kata mano mar counties, kaluwore ni thothne sir mawuok piny owacho nok katwak e kinde tuke mag okombe jota. Chenro mosir gi skund mbalariany ma Commonwealth College of Medical and Related Studies mane okelo kanyakla timbe 12 mag adhula, timbe 4 mag opich okapu kod opich rimba kata netball. Olivia Koth ma en jatend mbalariany no medo ni ma e yo makende mar konyo rowere. E higni mabiro wang'iyo tiyo gi organizations moko mondo mi tugo ni obed maber kendo mamiyo ngima mar kijende nyalo lokore. Kawuono wan gi timbe 12 mar football moa kuom colleges, universities, gi high schools to gi clubs around. Wan gi volleyball teams 4 to gi netball teams 2. Wageno ni higa mabiro wabiro bedo gi teams mang'eny zaidi. We are appealing to the stakeholders around or partners who can come in and support us in making this event even bigger and making even more to more counties, ensuring that we expand it so that more youths can be able to join us and make it more competitive. Tuke mag FKF Cup nodhi nyime pewe mopogore ka joloch nyadi 19 lig maduong' mar adhula pacho ka Gor Mahia noloyo klab mar Kibra FC gola 1-0 e alap Makasarani. Gor Mahia mane omiyo jotukgi mathoth yueyo bang' bedo kod tuke mang'eny kuom ndalo mokalo. Noloyo gol mar e dakika mar 33 kokalo kuom jatugo Lloyd Kavushi. Loch mar Kogalo koro chwalogi nyaka telo mar timbe 16 mabiro manyo tiko mar tuke CAF Confederation Cup. Doing kwa ligi yetu, sababu kiangalia tumefunga na set piece na madefender wamekuwa kifunga. Kwa timu yangu defender ndo top scorer. Sasa maisha bado niko na lote ya kwenda kufanya. Ndio mastrike wapate kufanya nyingi, wapate kufunga mabao. We'll hopefully provide enough players for the new Harambee Stars head coach, but also there's the potential naturally. Hopefully they get playing sooner rather than later, but Kadu and Bayasenge, will be hoping to continue representing their national teams. Bang' loyo team mar Menengai Oilers tielo mar nus finals tuke mag Rugby Kenya Cup, team mar KCB biro rakore gi team mar Kabra Sugar tielo mar finals mibiro bagie lap Kakamega Showgrounds. Danwil Mukiza nobedo jotugo masulwe ne Jobenge ka KCB bang' loyo tries 2 tugono mane obagie lap mar Ruaraka Grounds. Katizili lako Max Kangeri, Samuel Asati gi Michael Kimwere no medo ne team mar KCB tries achiel e kindgi. Team mar Oilers noyudo tries magi kokalo kuom jotugo Crispin Shitundo, Coleman Were gi Samson Onsomo. Lap Kakamega team mar Kabra Sugar nolo tries 4 gi conversion achiel mane omiyogi loch mar points 22 kuom 8 e kindgi gi team mar Kenya Harlequins. Kabra Sugar gi KCB oserado e finals 4 ka Jobengi oseloyo tukego duto. Definitely a battle. We're going to give our all. Just remember the game we had here, the mistakes that we made, and again it's a final, and now we have to go all guns out. Let's see what the coaches are